magwa rank higher than international law. But koro kiyudo ka seche midwa enforce national laws ki seche mise donjo ne jatend obila mise ni koro into bi koro ng'ato onego bed ni maki ni iseketho chik to onge ng'ama make. Gini seche ma koro dhi oko cha to that responsibility koro ken ni National Police Service monego bed ni time. Koro that responsibility en mar piny Kenya as a whole, making sure ni ng'ama odonjne ni ema nyaka chopi. To seche kinde ka kinde kineno ng'at midonjo ne doho ma oko to okang' no bed ni en police moko socha nikech at this point to kata jatend police onego bed ni wacho ni ng'at ma kama nikech report midwa no biyo chiwe doho en ni jogi nyolal jok momake gin polisewa kama police number makama to osedonjnegi kama kata wasechungo gi e tich nikech ok giluwo chik. Tineno ka mano pok otimre. To ka odhi e pinje ka koro wadonje doho ma oko ICC gini East African Court of Justice gini ka koro the difference en ni imaki based on command responsibility. To command responsibility ni entie mana gik moko adek kende monego bed ni prove nikech at this point to ng'ato obo wacho ni IG mar police nya wacho ni to koro kudonjona nitie jogi monego bed ni udonjonegi mano ka in e Kenya ka. But koro kuchopo oko kacha timake under command responsibility bedo ni nitie wase prove ni nitie relationship ni mitelo ne jogi to command mora mimiyogi ema gitimo. Matiende ni ketho magitimo kaka police in ema koro inyisi ni in ema in jatendgi responsibility no ni kuomi. Mar ariyo bedo ni in e jatendgi nitie ng'eyo ming'eyo ni nitie gima notimre, ng'eyo ming'eyo ni nitie jok molal mosebedo abducted, nitie jok ming'eyo ni were tortured, nitie jok ming'eyo ni nonegi. Knowledge no kende is enough. Kata standards of proof manitie oko kacha beto pogre matin. Gini neno ka kinde doho ma oko go ibi yudo komak ng'ata. Idhi yudo komak jatend police, yudo komak jatend lweny, yudo waseneno komak president, waseneno komak jomopogore. Asto mar adek bedo ni nin jatend jok moketho ratiro mar jini to nokitimo anything mar miyo gi stop. Kende oromo. Koro ing'eyo ni sechego koro chik mar Kenya ok dhi tigo oko kacha. Wadhi tiyo gi international humanitarian law magin chike mopogore ma Kenya nosesign ni gidwa ni gibed co-opted. International law bedo co-opted as part of our laws. Koro iyudo ka chik mitiyo go oko kacha koro pogore to the standard of proof bedo ok piny nikech at this point to pod kaka oene doho ma Kenya to bo wacho ni anteru luonga kama asetimo investigation kaka jatend police ayudo ni police makama ema notimo gima kama to hand them over to the disciplinary forces monego bed ni koro act. To seche ma pok otimo mago kama pod otamre timo gi nitie ywak moro kata weche mag mibadhi waseneno ka timore nikech kinde ka kinde yudo ka omak ng'ato case dia to badore to seche moko lal. Oko kacha confidence moro nitie ni onge ng'ama dhi temo timo weche mibadhi oko nikech kasara sani king'iyo victims mag kware ero nyose nyiswa ni nomak ng'atni ene jela kamoro itimo investigations kodhi bedo charged gik makamago iponi koro kendo lal ting'eni mano chal maka gima wach ni rumo nikech king'iyo